Ramogi riwruok mar jofwambo weche tuke pacho kaachiel gi La Liga nobago romo mar yango tugo mabiro bedo e kind ute mag fwambo mibiro bagi alap ma Galleria County ma Nairobi. Tugo no mibiro bagi chieng' ngeso yo timbe 16 mokete dwe ang'wen ka jogo mabiro tieke thuolo mar ariyo mokwongo biro donjo e tielo mar quarter finals. Team mar Royal Media Services biro rakore gi Radio Africa Group, Cape Media Group, TV kaachiel kod Athletics News e pool mar A. Kenya Broadcast Corporation, KBC, CGTN, Freelance Journalist gi Super Sport nitiere pool B ka pool C oting'o Nation FC, Media Max, Makueni Journalist kaachiel gi Standard Media FC. Pool mogik mar D oting'o Kass FM, Mashinani FC, BBC kaachiel kod Mozart Bet Sports. Joloch biro yudo mich mar shillings 50,000 ka thuolo mar ariyo biro dhi dala gi shillings 30,000. Team mabiro tieko e thuolo mar adek biro yudo mich mar omenda maromo shillings 20,000. More entries, we had about 20 entries, but we are restricting it to 16 to make it nice and sweet. So we expect a lot of action on Saturday. We expect we have a prize money of 50,000 Kenyan shillings for the winner. Runners up will be getting 30,000 and 20,000 for the third team. Awinjo ka Philip penjo ne Bunyarwa ke team.